live chenro mari mar kuku mar wach kawuotho to ji nyisa ni Haron iseng'eyo weche gi mag siasa ahinya, weche mag telo mopogore opogore, dongruok kaachiel koda ka gi mibadhi matimre kuonde mopogore opogore. Sama lose kodi ni era achiel kuom gige kuma timre Kenya kaeri en mondo mi piny mar Kenya odog kuma nochake chande, kuma agriculture kata weche mag pur ne gin le umbru mar Kenya kaka mana backbone gi dombogo. Mane momiyo kochopo sa ma jok matindo machalo kod migosi Calvin Otieno jomak weche mag pur nyaka wakel gi chenro mari achiel kende piny luo ogo kod gi mbaka into pur en pur mane lony manyaka uoneri kachiel to kod moko mathoth live chenro mari mar kuku mar wach migosi Calvin Otieno en weche mag pur. Yes, weche mag pur ok siasa pile ka pile kende to samoro bende wawe mondo miwang'indo chiemo mwakele mesa chande o a kar kanyinga en Haron Otieno machigni e kuku mar wach. Kalbo edenade adu maber ngimani ngima wan kare Nyasaye to ndalo mang'eny bana kana wacho ni happy new year nikech arumo kodiga ni rije duong wanya wacho ni happy new year. Yes, achiel kuom gik ma omako ga dhoga ahinya kodi en kaka ng'ama tin timako wach pur motegno to wang'e ni jok matindo iki kama edi gin jok mohero wacho ni white collar job ka arono dai niere ka ngima dhi maber jedong rieko igolo kuom Nyasaye. Yes, tan rieko ma Nyasaye omiyo ema na yudo kod purni ema na mako matek ahinya nikech pur ema ng'e ni kelo chiemo kendo kelo dongruok e oganda mang'eny. yena muna chaka moro mopogore matin ni ka ing'iyo agulu kata dero mar weche mag pur e Kenya bende wantiere kuma ne wantiere chande mane nyalo wachi dala ka dala nitiere chiemo kata pur dhi dala ka dala. Sani kendo kata nyocha ne wawinjo mana e radio ka. Yes, ni nitie gwenge ma kech nitie momiyo sani population kwan mar ji osemedore lakini chiemo ma wagole puothowa e pinywa ma Kenya ni ok rom population ma wan go sani. koth nochako gowa gi kanye dhano moweyo pur kusango matimore jaduong'. Dhano noweyo pur mana kaka ni chako joma tindo kaka wan chon ne wapuro kata ina ng'e ni dhi puodho e nyaro lakini sani tuyudo ka dhano matindo ma sani nego bed ni energy giketo kuom pur ma ginyalo yudo go chiemo ang'o pur gohala nikech pur kelo yuto mar ohala be. Koro ji odhi e white collar jobs, jomoko donjo jua kali, jomoko donjo bodaboda. Koro pur odong' gi dhano matin lakini nego bed ni wang'iyo e leno maber. En ni chako pur ema tek ne jowa koso waweyo mana pur moro mane ipuro ma nitimo dala chande sani watimo makelo manyonge. Koro imiyo samoro kwane ni ji puro ahinya samoro ka nikalo chon eno ka samoro belo pur mang'eny, Uganda pur mang'eny, pur mang'eny. Ang'o wuon ma samoro timore wawe kabisa koso matinde watimo ema ji timo matin. Matinde watimo ema watimo matin. Yes, kalure koda gi size mar puodho machon. Chon ninyalo yudo ka puodho duong' mane nyalo kelo yuto mang'eny ka ng'ato pur. To sani kaka ji osemedo dongo kendo kwano medo dongo. Yes, koro iyudo ka puothe opogo matindo tindo jomoko gede. Koro iyudo ka puodho modong' ne pur odong' mana size moro matin manyalo kelo chumba. pur mane maber, pur ma ichoko kothe tete pur e puodho achiel koso pur milero gi focus nyato gima kama ema dwa pur michomo tir. Pur maber en pur ma ichoke puodho mar do kizungu wacho ni agriculture scheme. Bedo gi scheme obedo puodho mowewa ni mato puoth pur ma after some time tinyawe kata lum tie lakini bang'e tido gi pure. Yes, to pur matindo ni beber nikech size mora midongo kata town ka. Yes, nego bed ni ng'ato pure kata lot moro okete gimoro ma nyalo medo chiemo ok okete maua kende. Koro kaka japur nego bed ni ichomo pith mar gimoro achiel kose nywando gik moko mang'eny. Kaka japur nywand gik mang'eny mondo yud yuto mamalo. Nywand gik moko mang'eny mondo mi yud yuto nero mamalo. Gik minywando gik gin kothe mage ma samoro ka opidhi to nyalo bedo maber kendo nyalo golo Kenya kamoro achiel machop kamoro. Live chenro mari mar kuku mar wache nyoro narege winge ko mag Rift Valley kochakore Kisumu kaere manyaka nakalo Eldoret mbele mwalo kocha chande kamoro amora mikalo e bath yo kokeno duma mang'ich ma ng'ato bulo to en karot ma ng'ato keto to en oganda ma ng'ato uso kachiel kod moko mathoth manyiso no gendni mamoko osemako weche giki mag pur maingo gwenge mag Kaluo. En kodhi mane ma ka ipudho sani eri to nyalo konyi jalony migosi Calvin Otieno mar Stipa live e chenro mari mar kuku mar wache kana nyisi ok en siasa kende pile ka pile to samoro bende wachomo pur gi chir
kendo wacho maonge lu nikech ng'ama tin ma in kachiel kod an wacho ni ka ok urwako tai to pogore. To Calvin to wacho ni nyaka ibed ng'at manyalo bano bad side chuodho dhi kuomi e kibed maler live e kuku mar wach. Ng'ato neni sani iri odwaro mondo mi opidh owuonde pith mar oganda. Ire oganda masani ber mondo mi ng'ato pidhi. Oganda masani ber mokwongo kanya wacho Aaron kakiluonga Calvin Otieno. Yes. Tatiyo gi migawo mar stima. Yes. Tajasembo. Yes. Siaya dalawa. Yes. Masiaya no watiye tipa. Yes. Kendo Kisumu be watiye tipa. Yes. Kendo Homa Bay gi Vihiga watiye tipa. Pur. Ne wayudo sir koa kuom jo European Union. Korure gi sirkal mar Kenya. Ne wayudo sir nyaka korure gi jo KALRO, jo Kenya Agricultural Livestock Research Organization. Mane KALRO noyudo omenda mane gitimo go Baxon wacho ni research. Magi nonro. Nonro. Yes. Yes. Magi loso kodhi, kido mar kodhi adek mar oganda. Manyak maber. To ka ne kiseyudo nonro no magitieko to ne watiyo kodgi kastipa. Kendo pod watiyo kodgi kuom pogo kodhi. Yes. Kido adek mar oganda. Ne giwuok oko magitimo nonro monde. Gitimo i oganda wa mane wapidho ga chande koso gikelo oganda manyien. Gitimo oganda mane wapidho ga chande. Yes. Gi kaka ginyalo improve oganda no. Mondo bed koro oganda manyakelo yuto mang'eny ne japur. Koro point blank, oganda mane maka ng'ato pidho to nyaka obed gi yuto kata gin oganda mag minyalo wach ni imiwuoye sani eri monego bed ni ng'ato pidho. Sani wan gi kido adek maka ng'ato pidho to nyalo yudo yuto maber kabisa. Kendo kidogo achiel kuom giluongo ni nyota. Nyota. Orakwar. Nyota chen sulwe gidogo koso. Gido Kiswahili. Yes. Yes. Nyota. Orakwar kendo ton ma white. Yes. To wan gi kido mar ariyo miluongo ni cat B1. Mang'eny ji luongo ni yellow green. Yellow green yo ber kabisa kendo lungore dhok kabisa. Ento kite mana ratong kaka nyinge ma yellow green. Yes. Then wan gi angaza. Yes. Angaza en orabuor, en brown. To tono ma white. Mago kido adek mag kodhi mag oganda. Makin japur mane Siaya, Kisumu, Homa Bay, Vihiga. Ayuto ni medore. Ng'ato biro penjo ni seche ma iwacho ni mae ni oganda maber mondo obed ni ng'ato pidho. Ang'o ma gin godo mopogore kod gindni oganda mamoko ma miyo gin ma gibedo maber ahinya maber mondo mipidhi? Oganda ma awuoye wigi, kit oganda ma awuoye wigi ni. Ber mokwongo ma gin go ni ginyak piyo. Yes. Kikete puodho to by dweche 2.5 in ng'ama osekeyo. My goodness. Dweche 2.5. Dweche 2.5. Yes. In ng'ama osekeyo. Mamoko kaka nyota dhi dweche 2 kende. Tini sekeyo ma in chiemo. To kendo ber moro ma gin go oganda ni. Yes. Chiek gi. Mondo ginyak piyo to kendo ka ginyak to ginyuolore mang'eny. Koro iyudo ka wacho ni puodho achiel mar 1 acre inya tiyo gi kodhi kg 20. Mondo mipidh puodho achiel mar 1 acre. Mar 1 acre. Yes. Kitiyo gi kg 20 tinya yudo kg 200. Yes. Nitiere ber moro machielo kendo? Ber kendo machielo en chiek gi piyo, itedo gi to gichiek piyo. Kendo gimita dhok, samichame tiwinjo kolungore, bende kind lak maber. Kendo ok gipup ich. Yes. Ich be ok gipupi. Yeah. Kendo ber machielo, apart from chiegne, ni en gi nutrients. Kani dhulu wacho nutrients. En gi ndhadhu. Yes. Ma kichame to omedi teko to kendo chako omedi size. Migosi Calvin ng'ato biro penjo gimoro kaeri. Mondo mi wapidh oganda gieki, odwaro lowo machal nade, kuonde mage ma kopidhe to biro chieke maber, kachiel koda ka gige kumonego bedie, ma Kizungu ni condition ma nyaka bedie mondo ka ochiek maber. Kodhi ma wuoye wigi kasipa kawuono. Yes. Kodhi ni conditions modwaro, ok en conditions matek ahinya. Gin conditions mayudre gweng' ma wantie ni.
Lo odwaro mana lo ma kawaida masebet ka wapuro go, kendo pi be odwaro pi matin. Ya koth odwaro ndio pi mang'eny be ber, but ginya timo maber e pi matin mayudore kata e ndalo mar horo. Ken gima kiolo ne pi mana kadichiel to onyak maber. Unjok ma pole di mbele. Koro conditions modwaro Yes. en mana korka pi, puodho maber, gi aritane maber gi yath be kigone mondo tuoche matindo kik maki. Unjok ma utimo research kata utimo nonro bende wegi, an gadieri ni usetemo ma ung'e ni lo makama useteme sakwa onyalo kata ok onyal. Kuond ma useteme oganda dhiri kata kuond ma upure gin mag jidwong kaka riwruok maru. Kaka riwruok marwa mar Stipa, ndalo mane wayudo tich mar pogo kodhi koa kuom jokalro, ne waluwo channel ma ne wadonje offices mag ugatuzi, mano the sub county agricultural office ma Kisumo, Siaya gi Homa Bay. Mabe ne wawuoyo gi jolony makanyo, luongo ni ward agriculture officers, mano tero wa e gwenge maber mane wanyalo tiyo gi jopur mag gwengego mondo wapur oganda. Ne wadhi Sakwa West gi South Sakwa, ne wantie mano Siaya County. Dak na neno. Hapa ni ne white collar. Kwa sababu Siaya bagire. Sakwa mamigori. Sakwa Masiaya. Yes. Sakwa Masiaya ne watiyo gi grube kanyo, grube mag jopur, opogo gi kodhi. Wachako wabiro Kisumo koni, watie gweng' Manyakach be. Wachako wadhi Homa Bay, watie gweng' ma Karachuonyo. To nyaka Lagos Songa Siaya be watie. Yes. To kuma ne wayude yuto mang'eny ne Lagos Songa. Koro lo ma Lagos Songa no mana achiel kuom lope manya wacho ni notimo maber. Nikech mani gima nadwa penji ni to kopogore kuond manudhie giki, nitiere kuonde moko e Nyanza minyawacho ni bende inyalo puri lakini ne ok udhie nikech samoro teko mar manyonge koso. Nitie kuonde manok wadhie Yes. nikech teko mar manyonge. Ya okadwa luongo gi ahinya, but achiel kuom gin ka Julu malo. Yes. Then areas mag Nyando nikech ne waluoro weche mag floods. Yes. Migosi Calvin, ng'ato neni sani iri to penjere ni to kapidho nyota kata mana cat B1 kata mana angaza iri ogunde goeko madhi yudo mane machiek ahinya madhi miyo ogunde gi kuma thoth ahinya. In terms of chiro, nitiere oganda moro manyalo bene chiek ahinya kata kodhi moro machiek ahinya kata mano timre kata mana oduma gini bende, lakini dhano ok ohere kitere chiro mondo midhi use. To nitie moro mok chieg ahinya to nengo mar nitiere kendo nengo mar dhi mal ahinya. Ng'at maneni matin sani eri ma jakutieko skul mada chako weche mag pur nyaka bed gi pesa di ekodonjo pur ni eri kaachiel kod moko mathoth bende ma itudo koda weche giki mag oganda mwalosi kawuono giki. Hold that thought live chelo mari mar kuku mar wache Migosi Calvin Otieno en topic ne pok na wache pok na lose nyaka nene weche giki mag pur chano nyisa ni Haron isekelo jo siasa ndi kaachiel koda kaka jotelo mopogore an bende kela mondo mi puonj piny do molo chutho e gimiluongo ni pur nero mantiere koda gi wende kata mana focus ma kawuono ne walero ni pur nero mar oganda kendo wanyisi ni mage mabeyo monego bende ipidhe. Ka watimo maeri to an gadieri ni piny mar Kenya nyalo wuok e ogune achiel machopo ogunde 40 kuma ne wantiere thuolo manosekalo chien. An Haron Otieno. Machiegni telo mari mar chendo mari mar kuku mar wach kawuono ni eri walose topic mapok walose nyaka nene ma tielo mokwongo weche giki mag pur to molo chutho pageto nwa gol Kenya kamoro achiel asto gwenge mag Kaluo masani eri pur osetoe kama niang'. Ndalo moko chon waseloso weche giki mag le mwapidh dala kawuono eri agomba weche giki mag pur mipure puodho kae chande ka walero pur neri mar oganda en oganda mane monego bene pidh. Anyalo paro chon kana dongo dana ne nyalo dhi puodho to ka oganda mojugo kamari mokikore to kuore puodho kamari ka chok bang' dweche 3 to banda chako chiek maber wan wadhaw tin bende ywak asara ne romo dhi kata mana lal mosedhi. Mano momiyo nyaka okel jolony mar mondo mipuonjo kaka onego bene time to gi monego bene pidho. Jaduong' nitiere gimoro kar kaeri ma miyo moro amora maneno chendo ni eri biro bedo ka penjo to oganda ma wuod John wacho giki gin gi chiek kuom pero marom nade kokinyiso ng'ama miyo dakika moganda kawo mondo chiegi to mano oganda mok bi nyiewo, mano oganda ma samoro ok nyaka pur.
Yes. Kit oganda Yes. masani wakelo ne jopur gi. Chiek ne en piyo kabisa. Yes. Sa chiek kende to oganda ni osechiek igole ke. Iwuok tich godhiambo sa 11 ikete sa 11 nyaka sa 2 osechiek. Osechiek. Nitiere ng'ama neni sani iri mar rawera mopenjo ni to ang'o ma ng'ato nyaka bed godo mondo mi ochak pur kendo chop rea mari kaka migosi Calvin. Rawera sani tudruok ber. Yes. Kitudori maber ma in iseamua ni piny ka rawera idwa pur. Omenda ok mahitaji kende minyalo bedo ni dwaro ni chak pur. Kiseyudo puodho nyalo bedo mari kata nyalo bedo list. Kiseyudo puodho tiriwri gi grube mag jopur matiyo kanyakla gi jo county. In japur kodhi ibo yudo migepe mami kodhi kaka one steeper sama chiwo kodhi wang'iyo nyaka rowere manyalo kawo kodhi odhi opur. Masani pur odwaro mana in mondo ibed gi luong mar chako pur sani. Iamua to puri chaka. Bende wanyalo wacho ni nitiere samoro oganda moro kind adek gieki ma en moberi mogik ma ng'at mapok notemo pur nyaka nene ka neni sani iri to nyalo kono oyo an adwa temo to adhi atem mana gima iri koso gite gidwa chalre in terms of yuto margi. Korka yuto kalure gwengwa maluo ka e kind adek gi. Yes. Nyota marakwar to tonora chara. Yes. En ma yuto ne kwongo. En kikete kodhi maromo kilo achiel to inyalo yudo kilo 20 nyaka 30. To iluwe gi kat B1 ma en yellow green maratong' ni. Embe kikete kilo achiel tinyalo yudo kilo 10 nyaka 30. Angaza be kiketo kilo achiel mar kodhi tinyalo yudo kilo 10 nyaka 30 mar yuto. Nitiere oganda ma seche moko inyalo wachi ni ober ka inene. Kata kamano sama itere chiro to nengo mare samoro bet nitiere piny. Wakaw ni ranyisi pith mar gweno. Ng'ama otero gweno mar kienyeji e chiro samoro inyiewo piyo kata kukele mesa. To ng'at ma samoro pidho gweno mar grade to by the way ok agonjo ko pidho gweno mar grade wacho ni samoro mare nyalo budho nyaka pok oyudo chiro. Ka wakaw ranyisi no wakete oganda gieki gin giywayo chiro gite koso nitiere moro ma samoro ywayo molo wadgi. Oganda giywayo chiro te. Oganda en chiemo ma ji chamo kendo ji ong'e ber mar oganda e yore te. But kalure kod mit gi ndhadhu dhano ohero yellow green ma en kat B1 maratong' ni. Dhano ohero yellow green kendo en ma kochope chiro tiyudo ko orumo piyo. Seche moko be orumo mana puodho kech japur be nigi joge mopidho. Seche moko be japur yuda simo ma en ok odhi e chiro koa e puodho to dhi e od customer direct. Kochopo seche gi kuma ichamo gi to kat B1 ni eri wacho ni ang'ono yellow green. Wacho ni yellow green en mantiere koda gi ndhadhu ahinya bet jomoko ohere ahinya kata kamano ng'eni ndhadhu mar gimoro ng'eni matudre koda gi in iwuon waloso chigeki mag pur molocho to wendo na en jalony wuoyi matin migosi Calvin Otieno gima mako dhoga kode sasa makele chendo ni iri en to ang'o mien wuoyi matin to mako weche giki mag pur ahinya kaka piny Kenya nyaka go mbaka mag pur nikech chien kacha chande ne okwadhi kwayo chiemo ka ng'ato to sama lose kodi ni eri chiegni dala ka dala onge gi dero onge koda gi chiemo to nikech oyore giki mag pur moloyo gi lony manyar kawuono ni eri. Nitiere ng'at maneni ka eri sani jaduong' to wacho ni en wuon osetemo ahinya pith mar samoro oganda miwacho gieki to samoro ne mare ok otiyo maber. Oganda mopidho chande ema rach koso conditions momiyo oganda ne ma samoro rach. Mokwongo doher siro wuoyo gi jopur mondo ging'i kit kodhi ma gikete puodho. Inyalo bedo ni isekomo. Yes. To kara kodhi mikomo ni ok en kodhi mobedo certified gi jo Kalro. Jo Kalro as a body gin ema gin in charge of kelo kodhi maber ne jopur. Masasa ma gikelo kodhi maber to nego bed kaka japur ibed gi tudruok ming'e kodhi manyien mowuok manya kelo ni yuto mamalo. Koro miyo japur kineno ka yuto ni dok piny mokwongo ng'i kit kodhi. Kiseng'eyo kit kodhi puothi isebedo kipuro kanyo marom nade. Ang'o gini misebedo kipuro kanyo to gi affect puothino gi lopino gi affect nade. To mar adek kendo anya wacho ni tudruok kendo ber gi jomiluongo ni soil scientist mago jolony mag korka lo. Ginya pimo ni lo mondo giwach ni lopini
en kit manure mane kata fertilizer mane minyalo tiyogo mondo imedgo keyo mar puothino. Ng'ato nogo ngero moro ni gima winjo wiya wil godo, gima neno betie pacha nyaka chieng', asto gima timo to dong' neno nyaka chieng'. Bende nitiere oganda gi kiny kod jaduong', ng'ato nyalo neno gima wacho ni oyo maeri e nyota, maeri en kat biyelo, maeri angaza. Ating'o oganda ka, Yes. kendo ating'o gi kido adek, kido adek ma opuoyo maber ahinya, kendo sebet katimo maber. Ma kido miluongo ni angaza. Mane angaza. Okay. Neno korabuor, te en gi rachar moro kano e wiye kanyo. Ya kamera mara kanyalo zoom. Okay, asante sana. Yes. Maeri koro mae angaza. Mae angaza. Mae machiek gwenge mage. Mano chiek e gwenge mag Nyakach. Yes. Ochiek maber. Kendo e gwenge ma Lego Usonga be otimo maber. Asto maeri Kasto wan gi nyota. Nyota ni en to koro chiek e gwenge te ma osetie, Kisumu, Siaya. Maeri en angaza, asto maeri en nyota. Nyota. Angaza, nyota. Asto maeri en mano koro iluongo ni kat B1. Lakini mato ng'eyo. Bas. Mano Mokano ng'anda mokatawa kane wadongo. En kitaber. Yes. Kendo nilare kabisa. Mae miluongo ni kat B1. Kat B1. Mana yellow green. Mae iluongo ni yellow green kata mana kat B1. Kendo mit kabisa. Jalo nyisa ni oganda ni eri mar kat B1 kata mana yellow green. Kachielo koda gi oganda ni eri mar angaza to kod oganda ni eri mar nyota. Gin oganda gi kuma ini wuon kaka japith kitemo mondo mi purgi nyaka bed koda gi yuto mari maber mokalo, to nikech chopo sa ma piny mar Kenya nyaka wadog e yore gi ko mag pur kata mana kuonde gi ko mana sewuok chien kaja chande nyala doko gi baba. Ng'ato bro penjo gimoro ni seche ma walosi oganda gi in terms of tedo gi kachielo koda kagi wach ginero mar yuto, gin oganda ma ng'at mar donje pur onego chak puro gi ken gi geto mana mar chamo gi koso mana mar loso pesa kende. An kaka jalony mar pur go hala. Yes. Pur sani wondo wakonyo oganda ma Kenya. Yes. Gi kwanwa ma medore ni. Yes. Waweuru bete pur ma wapuro ne wan wegi owuon. Wadonjure pur manya kelo ohala, manya medo kendo ndiko dhano tich. Kech sami neni puro puodho maduong' cha, neno ok dipure kendi, inya yudo ng'at moro makonyi. Koro nego wadonje pur ma Dok Sung'u wacho ni large scale. Kata ka wanya kodesa puodho to wakodesa puodho kata as a group mondo wadonje pur maduong' manya kelo chiemo mang'eny ma wanya yudo kata moko ma wanya tere Calvin, chiro maoko. idake piny makaluo kaeri, ing'eyo bende sani dhano piny otimo ngaji, lith lwedo bende ok rom. Gigi itimo gi kendi kata utimo gi kendi ya kastipa kosi jomoko siro jaduong', to nikech ochalo gima dwaro pesa malach. Tich ma watimo ni odwaro pesa nikech wondi kony jopur, nikech nyaka ilos kaka puonj jopur, nyaka ipuonj jopur korka weche mag puro maber. En gima nyaka bed ne piny mapuonje ng'ato. Yes. Kata ma wane TV sani ni ma puonj. Yes. Koro nyaka iti gi omenda. Koro sir ma wayudo sir kuom sirkal, kendo sir maduong' to a European Union magine magiriwre gi sirkal to kisiro kalro to kalro kosetimo nonro moyudo kodhi maber to tiyo kodwa kaka stipa mondo wadonje ground wapuonj jopur maber e wach pur gi pith. Karen beno nega chuli jaduong' nikech biro mojo piny weda miye gimoro. Ma en gima osetimo kuom thuolo marom nade? Ma en gima wasetimo kuom thuolo madhi higni 2 sani. Ma ikwa mar adek. Kuom thuolo madoko higni 2 masikoro higni mar adek ka gitimo wechegi mag pur. Senyise ginero monego bed ni puro kaka onego bed ni pure kaachiel kod moko mathoth. Director mara Dan nyisa ni sa orumo nyaka tieki in 2 minutes time gi dhombogo gima pok iwacho migombo mondo ler weche gik mag pur kata mana jiwo kijana moro maneni sani eri dana moro maneni kwara moro maneni ni pur kende e duoko mar dhier marwa. Joneno Dok Sung'u wacho ni agriculture is the backbone. To wang'e tiende backbone en gima kionge go maber to kata bet nyalo tami. Leumbro kotur to gima ramo nyatimo. Leumbro kotur to onge gimoro amora minyalo timo. Momiyo wan rowere wach ni sani employment ni piny. Wamanyuru wach mwanyalo timo korka pur koni. Pur gohala
kelo faida maber sani kendo konyo oganda mang'eny. Sama ionge gimoro fuko to in gi gimoro e store. Koro wadonje pur, wariure, walos grube, kata ka wanyalo donje grube moselosi, mondo wang'i kaka wanyalo tiyo gi migepe mantie, kendo gi migepe ma sirkal siro kaka stima, mondo wane kaka wanyalo konyre e yore mag lony mag pur, mondo wakel chiemo mang'eny ne pinywa manyalo pidhowa. Da bende tuo mar corona paro godo chiko onge kata covid da nyisi nyidendi bende ariyo mano wuotho godo gima mako dhoga ni gin jok matindo to gimako weche giki mag pur ahinya. Nitiere siri moro magisefwenyo, joluo gongero ni kimia rech tipidho odiochieng' achiel kendo kipuonja kaka iluwo rech timidha nyaka chieng'. Migosi Calvin Otieno mar Stipa opuonjowa nyaka chieng' kendo pidhowa nyaka chieng'. Oloch chutho joluo be nogongero ni kata seche mopuonji no dero inyalo bedo tama mitamri milew gi malo ma ng'ato yuki madhi kodi to jogi kumowinjo to bedo piny e bwo pi to gisiko nyaka chieng'. To nikech kata ogwang' bende nyalo dak ei niang' to kia mit niang' iluonga ni Haron Otieno. Bedo Otieno maber mana chopa giko mar chenro mari mar kuku mar wach ne osiepna mantiere kamera mokwongo nego bi ogoya fine nikech nyinge otang' mako kachielo koda ka gi senior producer Dan Ude Nyakach mantiere e chenro ni eriyo bende moyo chenro ni bedo kare kaka obedo ni to kod miendo na Migosi Calvin Otieno oriti masani inende maber. Kete Lolo TV nikech gini en maro. Bang' chenro nitiere chenro machielo bende mabiro, kik imul remote ni dwa gole.